Piny owacho koro dwaro mondo omi oket sinani e chenro mar hocho kod puonj mar paro ne nyithindo madang' ni e bombe kaka yo mar duoko piny njore e bombe. Nonro nyiso ni mohewo ji 11 mohewo ji 200,000 dang' ni e bombe ka mohewo 225 gin nyithindo. Kaka jafwambo mar Otieno Daniel lero, jal moro mawuok e od ang'ech kata manowuok e od ang'ech higni 3 mokalo ochako chenro mar chiwo puonj ne rowere madang' ni e bombe e kaunti ma Kakamega kendo kelo lokruok e ngimagi. E boma ma Maraba e kaunti ma Kakamega, budho motwere mako wang' rowere maka kamoko kuomgi inyiso yore manyasani mag duso ngolo. Kata kamano, e bwo ngolono, roweregi imiyo puonj e wi ngima makare mar paro. E dioche 6 koro, David Okwemba osebedo ka puonjo rowere yore mag rito ngima mar paro. David, mane obedo e od ang'ech kuom higni 3, na ochako chenro makama bang' neno midhiero ma roweregi kale. Kuna wale wanawaita kufanya mambo zao kwa sababu ya chakula, na mimi niliwaita kuwafunza. Sasa kitu kama iko kidogo tunashare kama brothers, lakini niliwaita kuwafunza, na mara nyingi huwa mimi nawaita kuwafunza. Nataka kubadilisha mawazo yao itoke kwa chakula ikuje kwa maisha, ili maisha yao yaweze kubadilika, wao watu wa muhimu ambao wanaweza kutegemewa na jamii. Kata bedo ni gin kod midhiero mar yudo joser, roweregi nyiso geno margi mar bedo kod ngima maber e kinde mabiro. Kaluwore ni puonj ma giyudo ka bende oting'o tiego talanta ma gin godo. Si mara yangu ya kwanza, Devi anatuitanga hata hapo nje tuna dance. Hata shanchukuanga TikTok. Leo ndio ameniambia kwa TikTok mimi namba 3. Si mara yangu ya kwanza. Hanya tunanga wabaya. Fikira zao kwangu kwetu wazi. Wakituona wanatuona sisi ni wanyama. Sisi ni binadamu kama hao. Sasa hata pale niko hapa nasikia tu poa. Hata nikienda huko nje naeleza marafiki wangu kila mtu. Ili nikutana na rafiki mzuri ambao kanaelezea vitu mbaya mwache. Yo kubulid. Hiyo nakusaidia. Hiyo mawazo uko nayo. Fikiria nini kusaidia hata pale huko. Kaluwore gi nonro mawuok e bad migawo mochung' ne timo nonro pacho ka, Kenya National Bureau of Statistics, ji maromo 200,000 onge kuonde dak kendo dang' ni mana e bombe ka 25 kuomgi gin nyithindo matindo. Okang' mar Okwemba en achiel kuom yore manyiso ber mar konyo oganda. Otieno Daniel Uma, Ramogi TV.